Machiegni kendo nyakuram Gajwang' wadonje twak marwa mar rameny piny odhiambo ma kawuono. Wantiere gi director mar Kenya Met achiel kachiel koya e kaunti ma Kisumu e studio marwa ma Kisumu. Director oyimore urine nyakuram Gajwang' kapok wachako twak machiegni ahinya chenro ni mar rameny piny. Oyimore ahinya Lydia. Nyinge en Abisai Seda nawe no dhi nyisowa ni en ng'awa. Machiegni ahinya chenro nyiswa ni to nitie report mano ogol gi Kenya Met mano motenre kod El Nino, koth mapek ma iwacho ni biro chakre dwe no mar 10 kendo bende nitie report no nyiso ni onyalo dhi nyaka chak higa manyien. Nyiswa ni to chal nade kung'iyo gi report mago gi nonro musetimo e kor lwasi ka luwore ni hun duol no bende ochung'ne kata bar migawo mochung'ne rango chal ma kor lwasi. Chal nitiere nade Abisai? Erokamano ahinya. Apani wach mar ni El Nino biro ni endi en gima ose yudo lendo moromo kendo thoth ji penjo ni to El Nino biro bedo nade. Koro kamujira chake maber en ni El Nino en ang'o? En koth koso en oula mang'eny koso en ang'o? Koro nitie gik ma kelonwa ga koth kinde ka kinde, kata opok owacho ga wach mar El Nino. Gin pi moluoro piny ma wantie mar Kenya ni. Wan gi Indian Ocean to gi yo kaluo koni wan gi Lake Victoria to gi aluora mag piny Congo kocha chande. Gine ma gin ga gi teko mar ng'eyo kaka koth bet e Kenya ka. Koro kata kwabedo ka gi El Nino tiyudo ga ni wabedo ga gi koth nikech koth mang'eny ok nyis El Nino. Nche kwachako gine dwe mar 2 ka nyaka dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 nche wan gi koth mang'eny to ok nen El Nino. Koro mano chuno ni mondo awach ni El Nino to en ang'o. King'iyo wan gi namba taro gi endi mopogore. Wan gi mar India miluongo ni Indian Ocean, wan gi Pacific Ocean, kato wan gi Atlantic Ocean. Koro kuom namba taro madongo gi endi wan gi dho wedhe gi, wan gi dho wath ma yo ka Kenya koni miluongo ni Western Indian Ocean, to wan gi wath ma yo wuok chieng' miluongo ni East Indian Ocean. Pacific be kamano, wan gi Western Pacific to gi Eastern Pacific. Koro El Nino en pimo liet mar pi mar Pacific. Koro yudo ka liet mar pi e kinde ma El Nino nitie e West Pacific ng'eny moloyo East Pacific. Iyudo ka liet ng'eny. Koro liet mang'eny no endo muro pi nam, to pi nam no kose muro to muya no endo wuotho kachiel to duogo yo kuma wantie ni. Koro koduogo yo kuma wantie ni endi gima nyaka kuong timre, nyaka yud ni dho nam mar ataro ma yo ka korwa koni bed gi liet moloyo dho nam ma kataro ma yo wuok chieng'. Manyiso ni Western Indian Ocean nyaka temperature mar pi dhi malo moloyo Eastern Indian Ocean. Koro mago kamano kotimore tiyudo kwa bedo gi koth mang'eny. To adieri kinde duto mwasebedo gi El Nino e piny kar kanda, kuonde moko waseyudo gi koth mang'eny mojiwore, to kuonde moko bende wasebedo gi koth ma ji ok ong'eyo ni El Nino ne nitie.
Koro mane pogruok mantie. Koro El Nino chalo ka kowacho gi dhok mayot, ochalo gima jimbo koth ka koth nitie mondo bed mang'eny moloyo kaka nitie ga. To ka koth onge to seche moko El Nino nyalo bedo ma ok ing'eyo ni ang'o motimore. Erokamano ahinya. Nyiswa ni to El Nino timrega bang' thuolo marom nade, to karang'o manotimore e piny Kenya kae mogik, to ne chal nade, Director? Erokamano. Gima timore ga en El Nino nyalo timore e kinde mar, onyalo timore kotimore higani to nyalo nuore bang' higni 2. Koro seche moko bonyalo kawo nyaka higni 7. Ng'iso ni en e sako mar between 2 to 7 years. Kind higa mar 2 nyaka higni mar 7. Ok en gima ok oluomre gi higni machal. Nikech inyalo yudo kaka sani wanyalo wacho ni koth ma opar ahinya mar El Nino mar higa mar 1997 kato wan gi higa mar 2019, ne wan gi moro higa mar 2023, kato sani endi koro wan gi gine moro mar El Nino kendo mwadhi gine kata. Kendo gima onego jopiny ong'e malong'o ne gine manyiso ranyisi ma El Nino nyiso gere e wach koth malong'o bedo koth mar opon, ok koth mar chwere. Koro koth mar chwere onge ga gi weche mag El Nino. Koth mar opon nigi gine mag El Nino, nigi ranyisi malong'o mag El Nino ni El Nino ojimbo koth kata ok ojimbo. Erokamano ahinya. To gin ranyisi mage mapogo? Awinjo kiwacho ni nitiere koth mapek kato nitiere bende El Nino. Ranyisi mage manyiso ni kit koth machweno en El Nino to ok en koth ma kawaida? Nikech bende waseneno kinde mokalo chien kae nwaneno ka boma ma Nairobi nolokore aora, nolokore nam, ne okadhre, oganda nonindo nyaka oko, Director. Akia ni mano nyalo bedo ni ne chalo gi El Nino, koso kit El Nino chal nade? Nitiere koth mang'eny kato nitie El Nino. Miwa pogruok e kind ariyogi. Koro erokamano ahinya. Koro awacho ni nitie kido mar nama taro. To kido mar nama taro ema nyiso kaka koth chwe. Koro ma kelonwa ga koth Kenya kaka nasenyisi en ka dho wath mang'iyo korwa koni ma en waluongo ni Western Indian Ocean nigi liet moloyo komachielo. To koro ing'eyo ni ka pi obedo maliet to ng'iso ni koma pi ng'iche, yamo biro ringo koa koma pi ng'iche dhi koma liet. Nikech iyudo ka koma pi obede maliet ni en oyot moloyo kuma pi ng'iche. Koro iyudo ka pi ginene yamo golo pi kuonde ma pi ng'iche to kelo pi ma kuma pi liet. Lerno nwaseyudo, Director. Kanyo iselero maler, nwasewinjo. Ema wacho ni mane koth manyiche wayudo e kinde mane wayudo floods Nairobi mane onego ji cha. Ok ne en kodh El Nino. Koro pogruok nitiere. Koro mane gima yudo koth pile pile. Pogruok margi nitiere kanye ka japiny ng'iye gi piny kae sama koro ochwe? Be nitie pogruok moro amora minya ng'iyo kit kaka gichal kata mana kuom kinde marom nade ma gichwe? Be nitiere ranyisi moro amora manyiso pogruok e kinde koth mapek kae to gi koth mar El Nino ne japiny ma bende samoro onge kod ng'eyo mathoth? Koro ka keto mayot en ni koro ka liet mar dho nam obedo maliet kamano kato riwore gi El Nino to koth bedo mang'eny moloyo mwasebedo kwaneno ka. Mane koth aina manoneno higa mar 1997 cha. Erokamano, Director. Sani kwawuoyo. Dhia mbele. Sani ka koro wuoyo sani to kama wacho ni nyiso ni El Nino jiwore cha, temperature osebedo ka dhi mbele, kendo dhi mbele no endo odhi mang'eny mapok nodhigo kamano nyaka ne chak timne records. E gima miyo kwa wacho ni nitie tumaini mar ni koth ma higa ni endi nyalo jimbore moloyo kaka
osebedo e kinde mokadho. To mano wawacho kamano to pod wang'eyo kaka liet mar Indian Ocean dhi mbele, nikech sani kopud owuoyo kodi sani Indian Ocean pok temperature no peak mondo dhi malo ahinya, pod en kama iluongo ni neutral. To e kinde mano ka nyaka chop dwe mar apar nitie chances ni Indian Ocean be nyalo bedo temperature ne nyalo dhi malo. To kapo ni mano timore, to El Nino masani wang'eyo maber ni chances mondo obedi kendo odhi mbele nyaka higa manyien January gini is very high, biro miyo koth obed mang'eny e alwora mar Kenya kar to moloyo ginene central area to gi southern sector mar piny ma kuonde ma koth chwe mang'eny moloyo ka El Nino nitie ga gin kuonde mag southern sector of the country. Erokamano ahinya. Bende waseneno ka koth mapek nitiere pacho kae, nitiere lal ma oganda joyude moting'o lal mar ngima, nitie jok mawito ngimagi, nitie lal mar mwandu, bende nitiere sinyruok mar lowo, nitiere wechego motenre kod bende kethruok mar mwandu e kinde ma koth mapek chwe. Gisani Abisai, sirikal owinjo bed ni keto ikruoge mage, ahinya sirikal mamalo gi mago ma counties owinjo bed ni ikruoge mage ma iketo mane ne gigeng'o midhiero mabiro kod koth mapek no mar El Nino nyaka sechegi. Apani ku wachiko ito malong'o jalup ker marwa Professor Kindiki nyicho owuoyo kaka sirikal osechako timo ikruok mar El Nino to gi midhiero manyalo bedo kapo ni koth no bedo mang'eny. To kama malong'o monego bed ni timo, nikech kaka jok modak buore ong'e maber ni chandruok mobedo go ahinya kata chiedhade mobedo ka koth ng'eny en ni mtaro ma golo pi kuonde ma ji odake to gi ndara thoro dinore kato loso aoche e ndara, kendo maendi affect transport, so kendo kelo oula mang'eny mamol manyalo tero ji kata nego ji. Kato kuonde ma ji odake mang'eny ma iyudo ka jodak mang'eny ma mier chiegni e town kaka Kibera and awach ni informal settlements, iyudo ka gin gi chandruok nikech king'iyo gi malongo kuonde ma gidake goendo, alwora ma gidake goendo gin kuonde man gi valley man gi pi, kato iyudo ka kuonde go bende drainage ok ber ahinya. To kaka wuoyo kuom ikruok en mokwongo sirikal olos drainage malong'o, kato sirikal ochako los dareche mayomyom manyalo kelo ne ji asara, kaka iyudo ni ng'ato temo kadho ndara to mtoka osienyore kode, kata iyudo ka ndara osienyore ma ng'ato ok nyal dhi loka komachielo. Kinyalo paro kod El Nino ma 2023 kind Mwingi Garissa ne onge ndara ma ng'ato nyalo chopo godo Garissa nikech koth nodhi gi pi, ndara nodhi gi pi. Koro gik ma sirikal onego bed ni timo gi kuonde mayomyom ma miundo msingi mag sirikal kata mag ji tiyo godo mayomyom mondo gilos kapok kinde mag koth ochako chwe no bete. To sirikal mag gwenge ong'eyo malong'o kaka gwenge man go rinde, wang'eyo gwenge ma pi kinde ka kinde iyudo ka pi donje mieche, pi donje ute, pi donje puothe, kaka wan gi area mag Kano kar kaendi, wan gi area mag Nyakach, yo Luch kocha, wan gi Nyatike, to gi kuonde mamoko ma pi dare ji. Sirikal onego ket jopiny mondo oikre malong'o, gilos gimiluongo ni dike manyalo geng'o pi mondo kik odonje, pi kik wuog e aora odonje mieche, to giik ji bende gi mondo jok ma ni kuonde man piny ng'i kaka inyalo kony mondo olosnegi andaki ma ka koth obiro to giyudo kaka gikonyore. To maduong' ahinya, los ndara ma kapo ni jomoko nigi sida mag flood to giyudo kaka giwuok e miechgi gidhi kuonde moting'ore. Seche moko inyalo yudo ka
pi odonjo to yo miwuok godo kama pi nitie ne makoro onge ke jopiny onge kaka nyalo gine. Koro maga iko mondo bini bedi to madung' ahinya iyudo ka mundo msingi mar ler mar alwora to gi hospitals bedo ga seche moko ne ok gin gi gine moromo, ok gin gi yedhe moromo, ok gin gi ikruok moromo ne gik machalo kaka floods goendo. To gima sirkal onego bed ni timo sani en ng'iyo ne hospital ni matie malong'o kendo gin e yo maber ma ginyalo konyo jopiny. Machielo en ni nikech El Nino noendo, nikech ji okia ni e kinde ma wantie nini molo to dwe makoro rumo niendi, bet El Nino omiyo koth ma jabedoga mathin majiwo cham e North Rift nyokoth olal kapok cham oikore malong'o. Koro kuondego iyudo ka bando otho e puothe malach. Koro sirkal onego ikre mar ng'iyo kaka bando bedo moromo manyalo konyo jopiny, nikech mondo wachak wayud kendo keyo machielo bang' tho mar cham mosetimore North Rift, nikech North Rift ne miwachoga ni okapu mar kuon mwachamo en ni onyalo kawo dweche mang'eny. Koro ber mondo sirkal oikre gi omenda moromo ng'iewo chiemo manyalo konyo ng'iewo bando goendo, nikech nok mar bando nyalo bedo nikech tho mar bando e kinde ma wantie niendi. To kamano ahinya Director, nitiere bende penjo motenre kod kit kaka sirkal osebedo kata chenro mage. Bende iparo ni en gima kare bedo ni nyaka sani pod piny Kenya nyato pur e sectors madongo bende iwacho adieri ni North Rift ema en dero mar piny Kenya nyaka sani pod warango koth mondo mi cham chiegi ahinya te puothego madongo. Pok wagoyo ndamo mar neno ni wanyalo bedo kod keyo kata bedo ni koth onge kata koth nitiere. Ang'o mojo bed ni timo mar neno ni piny Kenya obedo kod keyo pono ni koth onge kata koth nitiere? Director, mar neno ni kinde bende masira mar koth mapek kata mag El Nino biro to ok nyal kelo midhiero ahinya te yorego mag yuto mag chiemo. Ang'e ni ji mang'eny ng'iyoga ni wanyalo donje iluongo ni pur mar irrigation. Ji mang'eny ng'eyo ahinya ma kata sirkal osetamo go ndamo mar keto irrigation. To king'iyo koth mwayudo ok onego bed ni wachopo e ndamo mar irrigation. Koth mwayudo romowa gine chiemo, pidho chiemo makonyowa mok wadonjo irrigation. Gimiyo wacho kamano en mana ni seche moko gimiluongo ni timing mar samwa pithe gi timing mar samwa time gik moko ma seche moko gwenyowa mathin. Kogwenyowa kamano temiro ka koro midhiero gi chandruok ma koro wan godo mar chando bando nikech tho mar cham bando North Rift notimore. Nikech ibiro ni North Rift noendo ok cham otho te. Iyudo ka jok mano pitho chon mano yudo ujumbe mar wach kor yamo to no pitho chon okeyo kendo iyudo ka bando gi dhi maber. To jogo mano keyo bang'e, jok mano pitho bang'e ka paro ni koth biro dhi mbele, nikech seche moko japiny neno ni ka koth dhi mbele to koth no koro ni nati anyalo mana dhi mbele mondo atimra nade mondo apithi. To mago ende gik ma onego bed ni waduoko sani, nikech an kaka jakor kor lwasi an gi geno ni wanyalo tiyo gi ujumbe ma kuom science mar nyiso kaka chal lwasi biro bedo, to wanyalo keyo kapok wadonje gimiluongo ni irrigation. To wach irrigation miwachono bende en gima ber, nikech seche moko iyudo ka pi ma iweyo to dhi daro ji ng'eny moloyo pi mwatiyogo Kenya ka. Iyudo ka kuonde mier ma ji pi darego endo ema be iyudo ka seche moko onge tap water ndalo ma pi onge. Kaka Kano kar kae inyalo yudo ka seche moko mier man gi tap water thin ahinya to kinde koth darogi. Kamano nyalo timore ni molos mundo msingi manyalo konyo jopiny e yorego endo nyalo bedo maber, nikech kaka Kalu kar kae endo kono bende wachando kaka lot, nyanya to gi olemo mi nyalo miyo walos pesa nikech wan gi koth moromo.
Koro en loko pach japiny to kendo siro japiny gi paro to gi puonj manyalo miyo gitim gige yo makare, kata kapok wayudo gokang' malong'o manyalo miyo wabed gi irrigation kuonde mitimo irrigation madongo iyudo ka koth thin moloyo kaka wan go, kendo gin gi challenges madongo moloyo mekwagi. To wan marwa ma go sani endi kwapangore malong'o to wanyalo yuto kendo wanyalo yudo nweng'o mar pur moromowa kata ok watimo irrigation. Erokamano ahinya Director. Bende nitiere wach motenre kod ikruok mane ituomo mowinjo bed ni sirikal bedo godo, wach nyaka mago mag counties gi mowinjo bed ni gitimo, to igni osedhi, igni biro kendo igni kadho Director, to gin okenge ma bende osekaw kuom thuolo malach, gin paro migolo. Kata kamano ka midhiero wuok to sigana en mana macha pod waneno ka jogo makonyo oganda Kenya Red Cross gini pod wuok oko madhi konyo oganda nikech midhiero ma kamae thoro muomo oganda. Be nitie kit ikruok minyal keti manyalo neno ni oganda ok oyudo midhiero, ngima ok olal, koso kaka en midhiero to nyaka gik maricho bed ni nyalo timore, onge ikruok mapek mogik ma sirikal nyalo keto? King'iyo ikruoge mosebed kiketo, waneno kaka kata sirikal oikore, to ka obiro ni to pod joka dar mana kacha. Ero kaka ni wacho ng'eyo ni kano nyaka choloch gin kuonde ma bende idhi winjo nying-gi kendo dwe manyien kopo ni El Niño chakore. Ma bedo kama nikech ang'o? Alocho ni mokwongo, kinde mang'eny ji dwaro keto msigo maduong' kuom sirikal nikech ji ong'eyo ni sirikal onego bed ni konyo gik mang'eny. To iyudo ka gik mang'eny ma sirikal timo gin gik ma kuom jopiny. Ywak ma jopiny okelo ema sirikal loko to bedo chike mitiyo godo, miloso godo, iketo godo kata omenda, kata iketo omenda mondo ji otigo. Kawuono ka be ni jopiny owacho ni wan gima dwaro en ni mondo ok wadwa nochak wane ni kano pi dare ji, to mano gima jopiny biro timo. To sani endi kipenjo japiny ni sirikal otim nang'o, obiro wacho ni olosne ndara, obiro wacho ni odwaro basari, obiro wacho ni odwaro osiptal. Onge japiny mang'iso sirikal ni an adwaro mondo kik pi donj e alwora mara. Koro ibiro yudo ka most giwacho gi dho ngere ni inyalo yudo ka policies mang'eny mag sirikal gin issues ma ji wacho ni o concern kodgi. Iyudo ka kech moko ka jopiny ogo koko ni alwora gi onge arit maber, to ka gino dhi mbele ahinya tibiro ka bang' kinde machuok sirikal okelo negi police post moro kata police station mondo orit alworago. To iyudo ka ywak kata ka sani kuom jok ma pi daro, to ywak moketo mbele en nyathina nyalo dhi skul nang'o, yo anyalo yudo nang'o, dak gi pi kata dak ei pino ok oket ka gima ni mbele. Koro gik madhi wakwongo waketo mokwongo waketo mbele ema sirikal timo, nikech gigo endo ema sirikal biro kwan notimoni kokwayi kura. To ka koro mano ok en gima waketo mbele manyalo keto ni mondo sirikal wakwa godo kura, sirikal okwa godo kura kata josiasa okwa godo kura, tibiro yudo ka pod en chien ahinya kuom priorities mag sirikal mondo gitim. Nikech sirikal timo gik moko priorities kaluwore gi gima nyalo miye ombulu kapo ni josiasa ochung'. Nitiere bende paro mosebedo ka wuok Director ni kuondegi ma bende midhiero thoro wuokie kaluwore gi koth mapek, nitiere siasa ma bende tugore kanyo. En singo michiwo gi jasiasa ni ka utera to abiro neno ni ma otimore, wabiro kunyo Daex. Nitie kuonde ma Daex osekuonye kendo waseketo sigana e wang' jowi marwa manyiso kuondego mosetimie mage. Kama nitiere kuonde bende pod odong' chien ma bende pok otim kaka owinjo bed ni itimo. Iparo nade josiasa nitie kod ting' mane maneno ni gin bende ok gitiyo kod midhiero ma jukoji e seche ma bende koro koth mapek nyalo bedo ni chwe, ma ok gitiyo godo e yoregi mag siasa? Gin gi ting' mane maneno ni gikawo okenge makare mag tieko midhiero gi ne oganda, to ok kawo gi kendo tiyo kod yore mag siasa? Erokamano ahinya Lydia. Ok anyal
sia jopiny ahinya to sech bok adwa seyogi to josiasa bok adwa seyo nikech mano bende ok kara. To gima ang'eyo maber ni yore mosebedo ga maricho, ineno ga seche moko jopiny jok ka yo bet marach to gikawo to gidhi pidhe rabolo. An pok aneno yo ma ji opidhe rabolo ma sirkal pok oloso. To ok mano gima wachi mondo ji ogine mondo kech sirkal bonego bed ni bedo gi wang' gi rameny ma ging'iyo go gima nyalo konyo raia kendo ginyalo duogo moro chien. To gima temo wacho en ni ka jopiny oketo gimoro mowacho ni gini ende gimoro notimna mokwongo to mano emitimo. To gik mineno itiyo godo kaka gik mag ni kitimo mata dhi loso ni daek en jopiny pok oamua. Kech jopiny koseamua ni isebedo ga kiwuondo e wach daek ni ende ok wadwa winjo wach daek no, wadwa ni daek no tim e higa ni, tibiro yudo ka josiasa kawe ma serious kendo gikawe gi geno kendo giketo pesa mitime godo nikech giyudo ka mano ende gima koro ang'owa jopiny dwaro mondo gigoni ombulu. Koro miyo an ok anyal keto blame ahinya ne josiasa, to blame en kuomwa nikech gik mwaketo kaka priorities ma sirkal timonwa. Nikech kaka Kenya kar kae ni gima ji oketo mbele ahinya en basari mar skul, kendo jasiasa ka jasiasa wuoyo kaka odwa puonjo nyithindo kendo medo basari mondo dhi malo mondo nyithindo mang'eny odhi skul. Ang'eyo ni dwe mar 10 to pod ni mbele matin kendo pod entiere mabor. Waseneno ka kinde ma kodhe gi chwe tiyudo ka jok madar idaro gi tiketo gi kata mana e skunde miyo makelo ng'ikruok e chenro mag somo bende. Gin ng'ikruoge mogonyo bed ni iketo director mano ni chenro mag somo ok bedo kod rochruok. Dipo ni oganda modak kuonde ma samoro pid dare oganda owinjo bed ni chako chon gin ikruok mag owinjo bed ni iketo. Apa ni gima sani dawachi to be awachi ka gima obed ngera ni sirkal sani chiegni kuonde go endo iyudo ka nitie kata affordable housing migero madhi mbele, to kech gin kuonde miwacho ni ji bede mag temporary kata gijak gidok kuonde go endo. Gima sirkal onego bed ni bede timo, onego ibed gi gimiluongo ni innovation mondo ging'i kaka ginyalo timo gine yo mopogore ma ji ok odaro dhi e skul mondo skul go odhi otimre nade olor, tiyudo ka ji somo dhi mbele to jok ma pi odonjo e miechgi bende oyudo kama gidake mok gi interfere gi somo. Gima bedo ga problem en ni seche moko jok ma pi odaro gi endi gin bende gi nyithindo matimore nade masomo, to nyithindo gi gisomo e skunde mag idhi tiduogo iluongo ni day school. Koro ka seche moko bedo matek ne sirkal kakidwaro keto jogi endi kama gibetie to nyithindo bende bedo dhi skul. To kinde ka kinde gima wacho ga en mato kamoro amora ka janga maduong' owuok ga to gima bedo ga priority en ni safety mar community bedo mbele moloyo gimoro amora. Gini boyudo ka kuonde ma lweny nitie seche moko skul ok dhi mbele. Ndalo moko kane wachako covid nochakore ni yudo ka skunde moko nolor nyaka nolos protocols motimo nade moduogo. Koro kuonde gik miluongo ne janga ok inyal pimo gi dhi skul. Seche moko ing'iyo ka skul nyalo accommodate gi kata ginyalo bedo kamoro ma to skul dhi mbele to sawa. To kobedo mang'eny ma skunde moko lor, iyudo ka skul be pi odonje, mieche moko lor and the rest, to bedo ga ni onge koro onge priority kata onge gini nyaka kaw jomoko ter kuonde ma ginya bedo safe. To e kinde sani nyaka kinde ma wabiro chopo dwe mar 11 nikech kata ka koth ochakore to mondo chopi mondo obed kama koro daro ji mang'eny nyaka ochop dwe mar 11 kucho kadhi chopo dwe mar 12 loso ute kata yudo kuonde milose ute mondo tim mano nyalo bedo gi sama chuok ma kowacho sani ni nyaka sirkal tim mano to seche moko nyalo keto msigo mapek ahinya kuom sirkal ma ok nyal timore gi kinde magine. Lakini jo mpangilio mag sirkal ging'eyo kendo apani gin gi gisebedo gi ratiba kaka gibiro timo mano. Rokamana ahinya. Bende ni tuo moko tendre kod jogo modak e kuonde ma
yuto ji ni piny, kuonde ma ji odak machiegni ahinya gi jowetegi. Magi gin kuonde ma samoro iyudo ka tuoche jodonjre. Director, gin tuoche ma samoro ikelo kod pi magudore, ka malaria bedo mang'eny, wechego mag kolera bende samoro thoro bedo mathoth. Migawo mar thieth owinjo bed ni kawo okenge mage maneno ni ikruok obedo, maneno ni gin bende gikedo kod midhiero ma thoro biro e kinde ma koth mapek thoro chwe, manyalo kelo midhiero ne oganda. Apani gima kwongo ma anyalo wacho kuom ikruok aina no endo en ni wan ga gi community health promoters. Apani iluongo ni community health promoters, kata jo community ma oket mondo ochung' ne iluongo ni afya mar kor gweng'. Giminyalo tim en mokwongo migi training kata somo maber kaka ginyalo deal gi gino endo, kata kaka ginyalo puonjo jopiny kaka girito alwora margi seche ma koth ng'eny gi seche ma suna ng'eny e alwora margi. To kendo ang'e maber ga ni sirikal niga gi mpango mar pogo ga net kuonde ma koth ng'enye kamano. To puonj ber, kuonde mamoko itimo gimiluongo ga ni drill. Drill tiende ni itimo tugo moro manyiso ni kapo ni gima kama otokea to community wuon biro respond nang'o kata biro react nang'o. Koro ka reaction margi oyud kapo ni piny, tipuonjogi kaka ginyalo medo jiwo kaka gi act mondo gibed kik gibed jok man gi nyawo moro kata negligence moro manyalo kelo lal mar ngima ji, kata nyalo jimbruok mar tuo kaka mag kolera to gi suna gi malaria gi mamoko. Koro gima ber minyalo tim, kich ineno seche moko Lydia, kuonde mwa tiyegi jomoko itimo gimone fire drill, miwuondi ni macho wuok kato ji dhi to ringo kuonde mang'o ma fire assembly nitie, kato bang'e tipuonjo ji. Koro gik machal kamago onego bed ni timo kapok floods obiro, mondo ji ong'e ni alwora margi onego bed ni chalo nade. Ji onego bed ging'e ni kuonde ma gidake ere kuonde ma pi nyalo gudore, ere kuonde ma tuo nyalo bede, ere kuonde ma achiedh nade mopogore opogore nyalo bede, to gi kaka ginyalo konyo magi. Kata ka gik machal kamago owuok to i-report kanye, to ere kuma inyalo ketie. Koro gik machalo kaka wanyalo ni infrastructure mag golo ji kuonde ma pi ng'enye, ambulance manyalo tero ji osiptal, mago gik onego bed ni iketo machiegni mondo ka achiedh nade ainago endo owuok to ing'iyo kaka ireso jopiny. To kamano ahinya bende waseneno ka nitiere migepe kata riwruoge ma ok mag piny owacho kachiel kod riwruoge mamoko bende thoro wuok oko mar konyo oganda e kinde midhiero osieko. Gin ting' mane ma gintiere godo ahinya ka gitiyo gi sirikal, ka bende gitiyo gi bad migawo mano maru mane wane gikonyo jopiny? Gi sani gin ikruoge mag winjo bed ni gibedo godo. Waseneno kinde bende gin bende gibedo kod ting' mapek ka samoro sirikal bende magichwalo ok rom, to kuonde ma ji oyude midhiero bende medore, oganda mathoth bende kwan gi dhi malo kotenre kod midhiero mag yudo sechegi mag koth. Gin ting' mage ma gin go mag ikruok ne midhiero ma samoro nyalo biro kotenre gi koth mapek mar El Nino, Director? Apani migawo mok mag sirikal giendi gin gilony ahinya kaka gitiyo ga gi community. Kendo iyudo ka seche moko gin gichiegni gi community moloyo kata sirikal. Nikech seche moko wan kaka community gin ni wan gi gowi mang'eny ahinya gi sirikal. Seche moko bende sirikal temo poga bedo machiegni kodwa, nikech seche moko gimiyo usingo ni gikelonu gimoro gino pok gikelo. Koro ka gibiro machiegni to paro ga seche moko ni giparo ga seche kunu biro piro gi gowino. Lakini riwruoge ma ok mag sirikal tiyo machiegni gi jopiny moloyo to kuom konyo jopiny mondo girit alwora margi, puonjo jopiny kaka ginyalo dak e yo makare mamiyo nyawo mawuok, nikech seche moko gweng' ok ler, nyawo mawuok seche moko ji okia gik matimore, gikia kuonde minyalo yude konyruok and the rest odok chien.
Koro gima ng'eni ginyalo timo ahinya kata jukumu margi maduong' en puonjo jopiny kendo medo puonjo jopiny e wach mar El Nino, to moloyo ahinya riwruoge yudo puonjruok kaka ginyalo yudo weche mag kaka El Nino ni dhi mbele. Ginyalo yudogi koa kuom ute mag fwambo wach kaka magwo, kata ginyalo yudogi koa kuomwa wan giwegi, to gidhi gipuonjo jopiny kaka gigi dhi mbele. Nikech puonj aina no biro miyo japiny ite lirore to ikore malong'o ka koth nyalo timo nade bedo mang'eny. To gimachielo manyalo wacho ma apani nonego bed nawacho chien kacha, bedo ni biro mar El Nino nyalo betie ok nyis ni ok wanyal tiyo gi ber ma kodhno nyalo kelo, nikech kuonde mang'eny wan gi horo e kinde ka kinde bedo mar koth bedo ga matin. Nitie kuonde ma pi ok dare ji, to iyudo ka nitie chandruok mar pi. Koro gima inyalo tim en ng'iyo kaka inyalo los yewni kata dams manyalo choko pigego endo, mondo e kinde ma koth onge kata ma pi onge, to giyudo kaka jogo nyalo konyore. To mago endo bende gin gigo ma jogo mok gin riwruok mok mag sirkal nyalo konyo jopiny kuom puonjogi kaka ginyalo biro together mondo giriwre, ginywaki, ging'i kaka kuonde mag pi makonyogi endo los maber. Erokamano ahinya. Kiketo wang'ie midhiero ma Kenya oseyude e kodhe mag El Nino mokadho, gin lessons mage kata puonj mage minyalo wacho ni Kenya nyalo bedo ni nopuonjore ma ginya tiyogo sani mar duoko piny midhiero mathoth ahinya to mago mahinyo ngima oganda ma samoro nyalo biro gi koth mapek par El Nino, Director? Abiro wacho kamaendi. Mokwongo en ni leader iyudo ni gimomiyo ji mang'eny paro El Nino mar 1997 en nikech ne giyudo ka ndalono endo Thika Road ne en yo ma en lane ariyo. Most roads mane wan godo ne gin lane ariyo, mak mana Waiyaki Way aparo ni mane ndalono endo oyudo kona oseger nigi lane 4. El Nino mamoko moseluwe, nitie kuonde ma koth nosechwe mang'eny moloyo 97 endo, to no ma ji ma paro ma ji ong'e ni rahuma ahinya en 97 nikech noyudo ka ndalono endo ikruok malong'o kaluwore gi ndara ne piny. Koro gima nyalo wacho sani maduong' en ni ka nitie ikruok malong'o, ka nitie infrastructure maber, ka nitie hospitende maber, to anyalo wacho ni e kinde mang'eny kata koth bedo mang'eny to konyruok ma jopiny yudo bedo ni nitie. Erokamano ahinya. Bende nitiere ikruok ma bende japiny owuon nyalo bedo ni ikore ne kata mana okenge mokaw mane oni ogeng'o midhiero kata hinyruok manyalo biro kutenre gi kinde gi ma koth chwe. Wuoye gi japiny, Director, nyise ni to ka koth ochako chwe otim nang'o, gin kuonde mage ma ok owinjo bed nodhiye, to gin ang'o gini ma ok owinjo bed notimo e kinde ma koth chwe mar mondo en bende okony sirikal konye. Samoro nyalo bedo ni kama entie lwet sirikal ok nyal gike, to en kaka japiny en ting' mane ma entierego mane oni en bende okaw okang' makare mane oni e kinde ma kodhni chwe, to en bende okonyo e reso ngimane. Erokamano ahinya Lydia. Gima pane japiny nyalo timo maber kaka ikruok, mokwongo en iwachoga ni security mar ng'ato chakore kode en owuon. Koro wabiro chako na gi puodho ma japiny ni godo kata kuonde mang'eny manitie. Iyudo ka ndalo ma koth ng'eny, kiweyo kata jok ma pi daro, nitie jok ma puothegi pi ywero ma odong' ni pi lo mane miyo koro odong' gumo ok nyal chiego cham. Koro gima ber mokwongo ma japiny nyalo timo en oloso mtaro e alwora mar dala moloko ok en kuonde ma koth bede mang'eny, mondo ka pi biro to pi ochik, ka koth biro pi ochiki ma ok ni pi puko ok tim muko puodho kata muko udi,
kichibo yoro ne kuonde mang'eny ka pi osedonjo kaluwore kaka wagero udi ma iyudo ka udi wagero gi ma seche moko korgi gin lowo to wigi ma mabati kata seche moko korgi gin lowo to wigi bende lum ute aina go ka koth obiro modonje to en gima ichako itimo kendo koro ber ahinya mondo ji oger ohinga ma geng'o koth kik donj kuonde moko winjore donjie to ma inyalo tim chon. Machielo en iko gigo manyalo miyo japiny chok pi e kinde ma koth biro chwene mondo bed gi pi moromo nyalo timo gik mang'eny. Machielo ma japiny nyalo timo en loso alwora mare. Loso alwora en mondo kik iyud kuonde ma pi gudore. Iyudo ka e kor gwenge mang'eny ji loso pi mag gedo, loso bugni mi pi donjo mag gedo, to bang' ka gisetieko gedo to giwe pigego kar kanyo. Koro bedo kama suna dongie. Jomoko bende loso kuonde ma ginyalo choke lowo ma gimuono godo to giwe ka obedo pool mar water ma koro kelo kama suna nitie. Koro gik ma ji nyalo kuongo ng'iyo kaka ginyalo bugo kuonde ma suna nyalo dakie, keto alwora obed maler, riwruok gi sirikal, nyiso sirikal kuonde ma nitie yomyom moro manyalo kelo janga moro, to maduong' ahinya tiyo gi sirikal kendo keto ne sirikal pressure mondo kuonde ma dikes onego bed ni obedie chon, ok rit mondo nyaka koth chakre ka koro mondo timgi. Erokamano ahinya Director kuom loso thuolo. Wach mogik ka watieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' ka waloro chendoni. Gima nyalo wacho Lydia ni kaka uneno kawo thuolo mondo wabed gi twak machal kamaendi, watem ahinya mondo wabed gi twege mang'eny machal kamaendi manyalo miyo jopiny bed gi lony makare to gi ng'eyo makare. To maduong' jopiny obed machiegni gi jo sirikal mondo gigo tim e yo makare. Mano manyalo wacho ka sani. Erokamano ahinya kuom loso thuologo kodwa mbaka e chendoni mar Rameny Piny. Mano kanyo en Abisai Seda ma en jalup Director mar Kenya Met bad migaono ma bende rango chal kod lokruok chal kor lwasi. Mano ema kelowa giko mar twak marwa mar Rameny Piny nyakwa Ramogi Ajwang'. Iseng'eyo ni to gin ikruok mage kaka japiny owinjo bed ni iketo ma sirikal bende keto ikruok in bende in kaka ni iloso chenro mantiere alwora mari e konyruok mari chakore kodi in iwuon kapok sirikal ochope. Mano e giko mar chenro mar Rameny Piny orom kendo saa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Lydia Okeyo, rit masani.